Endi ni od bura ma kaunti ma Kericho chugo komiti mar ji 9 mondo mi otim nonro ewi kaka omenda maromo siling milion 14.5 manochoki mar konyo ji 52 manoyudo hinyruok e masira mar apaya e gwenge ma Londiani notiyo. Maendi biro bang' ka jalup gavana ma kaunti ma Kericho Fred Kirui golo duonde kowacho ni omenda go ne ok otigodo kaka owinjore. Ka moko kuom omenda go ichich ni nochopo mane ofuke mek ji giwegi. Jafwambo marwa Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Kaluwore gi ywaruok ewi omenda manochoki mar konyo familia mar ji manoyudo midhiero kotenore gi masira mar apaya ma Londiani, MCAs ma kaunti ma Kericho koro chuga put mabiro timo nonro ewi kaka omenda go notiyo. We want to ascertain. You see, it is in the social media that 13.6 million were collected. When you hear from other person, they say they did not count the money in the scene. They don't know how much was collected. So from that committee, this committee will find the facts, the real facts, that how much collected. Paro mar loso komiti no chwali gi MCA ma Londiani Victor Korir ka MCAs ma kaunti ma Kericho dwaro ng'eyo chal mar jotuo ma pod nitiere dalo bura bang' masirano, kwan jogo ma osechango kendo dok pacho kod kwan jotuo manowito ngimagi kayudo thieth bang' masira makamano. How many families were affected? How many people died? How many are still in hospital? What was the total cost of treatment, maybe in different facilities? See, those people were taken to Londiani County Hospital, were brought to County Referral Hospital, some were taken even to Nakuru Hospital, and I'm told some even has been transferred to a level of hospital Eldoret, so we are not sure. Bende gimiya pudno thuolo mar manya diere wi omenda manochiwe ute thieth, omenda manochiw ne familia ma jogegi noyudo hinyruok, kod omenda manochiw ne familia manowito ngimagi e masirano. Out of what was collected, how much has been given to the victims, those who died, the families of those who died, and the families of those who got injured? We regret that the money that was supposed to go to the people who are injured has been alleged to have been misused. MCAs go wacho ni apudno bende dhi timo nonro ewi omenda moko mawachore noya e piny owacho mamalo mar konyo jogo manoyudo midhiero bang' masirano ka koro gimiya apudno ndalo 7 mar timo nonro makamano. We are told there is money from the national government around 300,000. We are not sure. We want to ascertain those things. We are told tent. The total cost of tent, they paid around 3.3 million. Some are saying 2.9 million. So we want to come up with a real document that will be in a position to own as a county assembly that this is what we find out after we dispatch our committee to the field. Giwacho ni tend county ma Kericho noromo kodgi mane kinde mane ichano solro ne jogo manoyudo midhiero bang' masirano, kata kamano bang' solrono ne ok osom pachgi ewi kaka omenda go nowinjo bed ni tiyo. As MCAs, we were not engaged or involved in any sittings that was made during the distribution of this money. The only sitting that we were involved is when the governor called us to his boardroom to plan for the function. But immediately after the function, we were never involved. Tend county ma Kericho kata kamano seo manomiwacho gi jalup gavana ma county no ni omenda go notiyo marach. Wachore ni ewi milion 14 manochoki, milion 5 kende manochopo ne jogo manochoknegi omenda go. Doko makare wi kaka omenda go notiyo igeno ni biro yudore bang' ndalo 7 bang' timo nonro makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Omenda go nochoki ne ji 52.